kech pod dhi nyime pacho kaendi ka piny owacho mamalo kod mago mag counties gi riwruoge mopogore opogore okawo kange mag kedo kod midhiero no. Lweny mar kedo kod oro dhi nyime gwenge ma opogore opogore pacho ka. Gavana Abdi Guyo ne otelone chenro mar chwalo chiemb kony ne jodak ma kaunti no yorno mar kedo kod kech. Owacho ni gin gi chenro mar timo pur e yorno mar kuyo pie puothe mano ma otis in irrigation. We are looking of way, sure that Isiolo County government assist the people in doing irrigation in part of Rapsu, Gotu, and Gavarsa. In the coming supplementary budget, I'll allocate money for that and make sure that our agricultural officer are assisting our people. Priority now is to make sure that Isiolo people don't die because of hunger. We've made sure that all the projects have been stopped to make sure that we are pooling all the resources to make sure that nobody dies of hunger. Seche ogogo tend county malai kipya oketo tenge chenro mamoko mag dongruok kendo kawo ting' mar kedo kod oro ma omako dhano maromo gana 183 county no. Tumesimamisha mambo mengi na leo jioni naelekea kule kwa county assembly kufungua assembly siku ya leo, na hayo ni yale tutakuwa tunapeleka assembly kwetu kwa sababu tutafanya supplementary budget hivi karibuni. Ndio tuweze kutega budget kubwa sana. Tusimamishe miradi mingine, kwanza tulishe watu wetu, tuokoe maisha kwa sababu ya zizo vipegere, chakula ya kukula, good food, mambo ya maji, mambo ya health. Tend county Magarissa mabende oro kwako oyango ni oseketo omenda maromo milion 40 kedo kod kech maliyo e gwengego. We have just committed to 40 million shillings to immediately from our little resources so that we buy water and food for our people immediately. And for that matter, also hopefully particularly food for the school children. My biggest worry is that the exams are coming, and that if we do not do those immediate interventions, my fear is that we'll have a lot of our children missing in school, and for that matter missing the exams. So we'll do our best to save the situation. Ekar chung'od bura mar Wiro e kaunti ma Kiambu, pok mar chiemb kony ne odhi nyime ne jodak makono, chenro no mane oyuore kod jaod bura makanyo. Ombi langu ni watu wote wa Kenya tusiangalie ati serikali, hata sisi kama uko na nguvu na unaniona na unanisikia, tafadhali na uko na chakula ya ziada pale, tafadhali patia jirani na asikufe njaa, ndio tuweze kuishi kama watu wa mcha Mungu. Tuweze kusaidia wale ambao wanahitaji msaada wa chakula, na hata tumekuwa tukichangia chakula kikienda katika majimbo mengine. Midhiero mar oro pod medo nyuol kaka counties maromo 23 kalo e oro makoro timonewa ka jo Kenya maromo milion 4 kech otamo nindo. Jipo podi medo tim ne jodak mondo okony kedo kod achiedh nade mar oro kod kech. Weekly Foko, Ramogi TV.